Nyakwara Mugejo ng'isi na kauma na yeyo madundo kaitabo bedo ka bedo piny mar mondo mikoro wapor wacha e twak maro mokwongo e chenro mar Ruupiny okinyi makawuono kamodwa twaka kotudore kod Nono winjruoga piny Kenya kod pinyno mar Amerka. Mana higa achiel kende nyaka ne jatend piny Amerka machon Joe Biden puodho piny Kenya kaka piny ma oyangi ni okotenore chutho gi riwruok mar NATO makelo kanyakla moko kuom pinje ma ogwenyore gi dwaro mano mar Amerka to koro okwako poth makamano inyanya to banka koro nitiere paro mane ochwal e nyim od bura mar Senate mar pinyno mar Amerka madwa nono kapo ni piny Kenya podi oromo bedo na NATO ally mar pinyno mar Amerka kata oyo. Kata kamano mano koro biro bedo ka keto piny Kenya e yo machalo nade inyanya to e kind tudruok ma piny Kenya osebedo godo kod pinyno mar Amerka. Wang'eyo ni tudruok e kind piny Kenya kod mano ma piny mar Amerka wanyalo wacho ni osebedo tudruok mosebedo kuom kinde malach kendo osebedo tudruok mosebedo ka konyo piny Kenya e yore mopogore opogore. Masani koro inono kit kaka piny Kenya podi oromo bedo na NATO ally kose oyo. Magi duto timore kalure ni pinyno mar Amerka chechni nyalo bedo ni piny Kenya sani koro yiengore e pinje kaka mano mar China kod Russia manyalo bedo ni okosebedo kod osiep makare kod pinyno mar Amerka. Kata kamano e kinde makoro inono chal mar piny Kenya kapo ni oma piny Kenya ngadho makamano mano mar bedo na NATO ally mar pinyno mar Amerka mano biro nyiso nang'o obiro bedo koloko weche ma chalo nade e pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod welo ariyo mar mondo mi wapor wach wanona ne winjruok e kind piny Kenya kod mano mar Amerka. Antiere kae kod jalony e tudruok pinje maoko Wycliffe Nyafuanga kaachiel kod Okinda Ojuka janon weche mag siasa. Chak kod Wycliffe Nyafuanga oyawre ichiyo nade? Oyara enya Joyce chiyo maber kenda rwako Nyakwara Mugejo moro magintie ang twak ma wan go kawuono okinyi machiegni twak okinyi makawuono wendo machielo Nyakwara Mugejo mana kasenyisi antiere kae kod Okinda Ojuka. Oyawre Okinda Ojuka ichiyo nade? Chiyo maber Joyce machiegni agore kamano. Nyakwara Mugejo mana kaka iseneno magi welo mantiere godo in bende arwakni machiegni e twak maro mokwongo bed thuolo mar cholonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 33600 Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kadwani wan ng'iane graphics moko manoko tudore kod kaka jod bura mago mag Amerka koro penjo ka Kenya podi ni kod ratiro mar bedo e listi mar pinje ma iketo e ngadho ma otisi kod dongere ni na NATO ally. King'iyo kanyo Nyakwara Mugejo mano nono winjruoga piny Kenya gi mano mar Amerka dwaro mano mar Senate mar Amerka ka koro nyaka sani ga kwanyalo mana dok chien matin giwacho kanyo ni ma ok okalo ndalo 90 jatend migawo mar weche oko kod jatend migawo no mar lwenya gi mar omenda kod ofwamb kicho non winjruok mane oyango Kenya kaka pinya ma ok otudore gi NATO mano noket kanyo tarik 26 dwe mar auchiel mano mahiga ni. Machielo wanno kanyo ka idwa non sira mag omenda ne jodito mag siasa kod riwruoge mamoko kawuok China, Russia kod Iran. Machielo dwaro mano mar Senate mar Amerka nono winjruok mar ohala e kind Kenya gi China ka oriwo chenro mag dongruok mag nderni kod hola. Machielo mano kotudore kod dwaro makamago makoro pinyno mano mar Senate od bura mar Senate nitiere kanyo gidwa nono ka dibed ni sir mar Amerka chiwo mar weche arita itiyo godo marach e jiwo sirikal e timbe mag teko ji sanda kod rocho ratich oganda mage dwaro mar Senate mar pinyno mar Amerka. Mokwongo kanyo ni ma ok okalo ndalo 90 jatend migawo mar weche oko kod jatend migawo mar lwenye gi mar omenda kod ofwamb kicho non winjruok mane oyango Kenya kaka piny ma ok otudore gi NATO ka mano notimore higa mokalo tarik 24 dwe mar auchiel mano mar higa mar 2024. Mage moko kuom dwaro mar Senate ma pinyno mar Amerka nitiere godo nyaka sani mano mar nono winjruok Kenya gi Amerka e kedo gi njore keto kwe e pinje mag Afrika kod Haiti. Machielo kotudore kod dwaro mar Senate mar Amerka e kinde makoro nono winjruok Kenya kod Amerka en nono winjruok Kenya gi pinje ma jo asik Amerka. To wang'eyo ni pinje ma jo asik Amerka kaka China, Russia gi Iran nochakore kanyo chakre tarik 24 dwe mar auchiel higa mokadho.
mano tok kano seket Kenya kaka achiel kuom pinje magin non-NATO ally matiende ni ok gitudore kod pinje magin jo asik pinyno mar Amerka. Dwaro machielo mano mar seneta mar od buch senate mar pinyno mar Amerka en nono sir mag omenda ne jodito mag siasa kod riwruoge mamoko kawuok China, Russia kod Iran. To nyaka ramuge jong ing'eyo ni pinyno mar China, Russia kaachiel kod Iran mano moko kuom pinje makoro pinyno mar Amerka yango kaka ni nyalo bedo ni gin pinje magina jowasika pinyno mar Amerka. Adwa nachak kodi jalonye e weche mag tudruok pinje maoko Wycliffe Nyafwanga. Kaluwore ni kod weche makoro nyaka sani timore piny Amerka, od buch senate mano mar piny Amerka okaw thuolo mar mondo mi koro nonane status mano mar Kenya bedo non-NATO ally. Mano nyiso nang'o? Erokamano kendo Joyce. Kada go erokamano nyakoro moga jwang kuom biro kodwa. Bedo non-NATO ally nen thuolo manomi Kenya mondo obed kaka kaluwore gi osiep mane nie e kind Kenya ndalo cha to gi piny mar Amerka. Kendo sama nokete ka Kenya nosabedo osiep kata erruok kata relationship between Kenya ga America nosadhi mbele ma nomi ker ma Kenya William Samoei Ruto gimiluongo ni state reception kata nobedo state gets America. Mano aneno kane ker William Ruto nodhi America ma jo America kotudore gi president notimne gimiluongo ni state banquet norwake kaka osiep mar America. Ndalo cha ne ndalo ma shida ne nitie kendo Kenya ne dwa tero soldiers Haiti. Koro ni wacho ni mago e bomiyo na America timno nade. Bomiyo na America ne temo kot Kenya mondo Kenya odhi okonygi e yore mag Haiti nikech ing'ene ni diplomacy ka in gi jasigu machiegni kurito ng'ato nyalo konyi go basigo no. Koro ng'ane mitimo nade? Ng'ane itimo gik miluongo ni backup. Koro mago e yore mane Kenya obedo go osiep America. Sama ne Democrats owetelo America, but Republicans no donjo. To gimiluongo ni power shift no change. Mangiso ni strategy mar America mar kisungu luongo ni globalization kata mondo gibed gi tentacle kata gibed joma nyalo influence mora piny noko chunogi. Sirikal Trump nowuok to wacho ni America first. America first en ni kapok odhi oko nyaka wang'e ni interest mar America otime nade. Interest mar America nyaka protect. Ema nomiyo weche mag kata konyruok machalo gi sirikal ne ging'ado. Now, koro kwaduok e penjo sani. By the time mane Kenya gi America ne bedo osiep mane gi host Kenya, ne ging'e maber ni China was the biggest lender. Kata China mane miyo Kenya hola molo piny moro amora. By the time mane luongo ker William Samoei Ruto, seche go nong'e maler ni infrastructure mokoro wawacho ne yore mag yore ni China mane miyo Kenya pesa mang'eny kabisa e weche mag gero yo, e weche mag gero infrastructure, e weche mag gedo gi weche mag dongruok achiel kaka. Sama ne Kenya donje e riwruok gi America, ne gige maler ni Kenya nigi gimiluongo ni relationship gi Russia. Kenya osebedo go from the time mane wayudo independent. Kada yudo kata hospital ma Kisumu no ger gi Russia, ne gidwa gero kata Kenya Polytechnic. Magi gik mane nitiere kwa chon. Ok en gima sani wuok. To nyalo bedo ni kinde makoro niketo Kenya kaka non-NATO ally. Yes. America no overlook tudruok ma piny Kenya osebedo godo kod China gi Russia. Kosang'o matimore makoro nyaka sani makoro idwa non ni tudruok ma kamano osebedo nade. Kaluwore ni China, Russia gi Iran gin achiel kuom pinje ma America okawo kaka joasik. No ko overlook. Shida manitiere gimiluongo ni real politics. En gima Kisungu luongo ni interest. Wadwaro ni interest marwa odonje. Koro yudo ka sama koro wuon nitiere kaka strategy mar interest mora mar jo NATO kata mar America nikech America is superpower NATO. E yudo ka noko donjo. Koro real politics koro sani wawuok kwa wacho ni Kenya relationship ma Kenya nigo Iran. Kenya timo go Iran manoko timo sama nani nitie sama ne Biden nitie. Onge gimo timore. Ka en exportation relationship ka kwa onge gimo timore marango wach ni koro sani nitiere diplomacy. In fact asama ne Biden nitie nyaka sani oge kata press conference mosa kete kind Kenya gi Iran. Oge gima en business cha gima nitimo dhi mbele mar China Kenya our investment kata relationship marwa gi China otegno. Marwa ma America gimora mora mane ker William Samoei Ruto no wacho ni biro timo kata relationship mar gi America pod dhi mbele nyaka sani. En diplomacy kata international relation nitimo ni strategic interest. Nitiere kaka ne America ne dwaro mane Kenya ko chopo nikech foreign relation gi wacho ni wangi financial relationship wangi Kenya kako relate gi China gi Russia wangi Iran ki soma history mar Kenya ogi mosa change but
wach moro sawachore chien ka mang'eyo ni wabiro fuono mbele ka ni Kenya nigi chalo gima Kenya nigi ineno evidence ni Kenya ni Sudan e dhaw ma Sudan to ka Kenya ni Sudan e dhaw ma Sudan ere kaka ma relate gi human right to nikech naneno no kete mbui kata no kete kata na wang' jowi kane wacho ni nitiere sama ne ndego yud accident Sudan mane rebels ogo nyaka ndek jo Kenya monego nyaka pilot ni wacho ni ya ni evidence wasekelo ni Kenya be is involved kata ene ruchni mar ratiro ma Sudan to ibiro fwenyo kendo Joyce ni Kenya ka ok dibed gi strategic interest mar Sudan kaida ka Amerika okia koro mane nonro mane gwangi sani koro ni gimoro fono sani ni ya ere strategic interest ma Kenya tumenade oruch we warwa kane okinda ojuka janon siasa tu akokinyi makawuono nono winjruok makoro od bura mano mar Senate nono godo kaponi piny Kenya pod oromo bedo na NATO ally kata oyo kata kamano nyalo bedo ni kele kod gigo ma siasa kata liet ma siasa mosebedo kwa neno e pacho kose adira ang'o manyalo bedo ni nyayo gino makoro miyo senators e county senators e pinyno mar Amerika obedo piny koro nono chal mar piny Kenya. Erokamano Joyce. Mokwongo ne onego wang'e value mar Kenya globally. Nikech kibiro East Africa ka Kenya ne do East Africa. To Kenya ne colony mar Britain, America ni UK. UK ga America gitiyo kamoro achiel. But gima onego wawinjre ni to NATO allies bo konyo Kenya. Ere kaka konyo Kenya? Nikech to me kako kindo juka apari ma competition mar superpower countries. NATO nolosi mondo ogo Russia. Mane gima gidwaro sana. To Russia bolosi gimilo ni BRICS mondo counter attack US, right? Kwa donjo koro wang'e ni relationship mar Kenya gi Russia to chalo nade. King'iyo Russia en achiel one of the biggest joma konyo Kenya gi weche mag mbolea. King'iyo relationship between Iran and Kenya. Iran is the biggest buyer mar Kenya tea, right? Tiende ni Kenya poko gige level moro minyalo ketwa superpower competitions go. Ok wadwargi nikech onge yo monyalo konyo Kenya. Kidhi US economy as we speak gikaw 30% mar budget mar gikele military mondo gitigo ng'ane military capacity marwa. Ok nyal counter attack kata one problem kata magi Al-Shabaab. Maradek Sharon. Ongeyo ma Kenya Joyce. Ongeyo ma Kenya nyalo losogo support go RSF ma South Sudan ka regime ma Amerika kia. Pogruok nyalo bedo mana ni maybe the Trump regime kod Biden regime ok no collaborate gi Kenya e weche ma Sudan. Maybe Democrats ne support jogi. To Republican ok support jogi. Talking here history of Republican as a political party, gin only controlling behavior. You want to control every country. You must feel. Relationship makoro inanidwa golgo Kenya NATO ally ni kech Kenya no visit China. China en achiel kuom pinje makonyo third world countries as Kenya. King'iyo kata infrastructure, in nyaka nyuoli kubede kani. Joyce onge kuminyalo wacho ni ndara ma kamano gernwa gi kata ga Amerika. But inyalo kwano nderi makala boro mogernwa gi China. China meno ni Amerika nigi gowi maduong' meyo kata Kenya mar go China meyo kata Kenya. Ma problem mantie Kenya gi Amerika ni Republican as a political party and you know controlling behavior. King'iyo senator mane wuoyo mane dwa tero gino Senate kacha. Iluongo ni Jim Risk. Jim Risk a Republican senator. King'iyo history mare. Gin get very close to Trump. Ever since, Nijoma are businessmen. They want to control chigni piny mangima. Yes. Atomana kaka iwacho nitiere wach moro kanyo mimulo mano bende madwani adwoko do nyafonge twaka okinyi makawuono kindo juko temo penjo kanyo ne piny Kenya nyaka ne piny Kenya bed nan NATO ally kochakore tarik 24 dwe mar auchiel higa mokalo bende nitiere benefits mora ma piny Kenya ose enjoy kata ose yudo nyaka ne piny Kenya bed nan NATO ally masani koro kapo nono ne obedo stripped a title no tokoro wan kaka jo Kenya bo wacho ni yawa gini tokoro golnwa nango. Ero kamano Joyce nitiere gimiluongo ni prestige. Prestige en emeusoga ochalo nying credibility emeusoga. Koro credibility ke uso to mi teko chalo gima kisungu luongo the power of attorney.
ing'eni ka dhi kamoro ka president ora to seche moko ka an gi nying president kata an close gi president to kinena kamoro to kata ka nungo nying president tiwacho bani ng'amoro wamako dog na nene ko chunga ng'o gi president yes entiere gi tudruok moro amora koro migi miluongo ni kiwuoyo to ji chiko iti ji winjo nitie kuma inyalo dhi gi nyingno there is no economic benefit mowacho ni koro wuo koro wan to ally koro gimwa nyalo bedo go en gimiluongo ni foreign policy influence inyalo bedo gi teko no kata ratiro no mondo item tero further interest kata chor interest mari mbele kata matin aneno ka Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nowacho ni ma gima kasungu luongo ni private members bill bok no wache ni koro ne ji obedo piny ni koro ne Republican obedo piny to wacho maber ni bas gima wadwa timo as Republican in the Senate we wakaw bill mondo water ni Kenya obed ang'oda obed strict. Number 3, America ne ma koro nigi shida molo Kenya king'iyo real politics nikech Kenya chalo nyako misero sani nikech king'iye osechopo stage moro mana kaka kendo wache our position ka iluongo ni we are an anchor nation ngiso ni wan masani wachung ka wa influence politics maka nitie ndalo moko chien ka mane wacho ni Kenya notingo pinje 4 ne wan Kenya jo Somalia ne president ginika jo Sudan ne president ginika South Sudan ne president ginika nyaka Congo ne one force state between a state koro Kenya chopo state moro maki push to the wall to choma ka China koro mande gi America kro nikech America be nigi interest mare e piny miluongo ni Kenya ok ni Kenya ma nigi interest mare America be nigi interest mare Kenya ka nyalo bedo ni en interest mare ni ya biashara be wanyalo yie mtumbo bi ing'eni for example weche mag mtumba king'iyo ohala mar mtumba basa ke dat cloth mane Rwanda Paul Kagame odagi ing'eni it's a multi-billion shilling investment mabiro bra Kenya ka pile king'iyo weche machalo kaka mobile phone electronics basa che moko wuok America king'iyo flower exchange kaka wauso flowers kocha gini en gi mekesungu luongo ni mutual interest Britain me usip no kida wacho cha bok nyalo yie nikech Britain no kaw Kenya as a strategic interest gin gi big blocks of land may explore kata na oil koro en wach moko iwuogo kinyi ni koro yiwangi Kenya be ing'eyo ni ndalo moko na kisomo history minister mar roads machon iluongo ni Franklin Bet nowacho gimoro e mbui wang'ni mano mako dhono Franklin Bet nowacho ni negi negotiate gi the government of the US for 10 years mondo migi pesa mar gero Thika Road negotiation gi World Bank through America nochakore kapok obedo kata minister for roads negi dhi China trip achiel to migi pesa mar gero Thika Road mangiso ni Kenya ka kibire tikiso jo Kenya nyalo siemne ni ma China nogero kendo America ong'eyo ndalo mane Kibaki obiro mane Kibaki ni president Kibaki notemo duoko wa China noko ketho economy nogero economy koro wakaw mark as a private members bill mar jim to wang'eyo ni as long as nying Kenya no so wuok mosabelo propose Senate onyalo tarnish our image ing'e American page ma very sensitive Joyce enni kiwinje ka ng'ato wacho human rights tiwinjo kata ka tourist mawuok America kata companies ma golo ji tourist America kilo Kenya koro chako timo kama Tanzania sami golo ji America ke biro Kenya nitie mitimo ni insurance ka ng'ato wuok America ibiro Kenya ka pesa di michulo ne tourist kaka insurance to pesa di michulo Tanzania tour traveling company ko fanya insurance pesa ni malo nikech weche mag human rights to ka Tanzania koro mane gi mwatemo gengo mondo kik gwandruok making Kenya gi US okel shida but nyaka be wari cognizance na America is a superpower koro Kenya diplomacy sasa Mudavadi no sawacho ne gi sawuoyo gi Secretary of State Rubio mana wacho ni wan gi miluongo ni political partnership kata strategic interest ni any interest mane ma Kenya nengo timanade ma Kenya nengo yudo America vis-a-vis ma America bo nengo yudo Kenya kwa sign trade deal for pen mana kaka luore gi piny mangima nikech Trump no kecho each country trade deal koro mage gi miluwo sani but okwanyal ginene miyo wang'wa walae ot kaka joluno wacho ka nyingi osabedo elevated a status mar Senate ma America ne dobedo discussed kati ber to keto some question mark koro mane mamba kwa serikal ma Kenya kan gik ma kamago giwere go ka in issue mag kaka foreign affairs onego be ni understand gigi nikech gigi bedo amplified ka America osawache
Tibiro yudo ka pinje mag Europe be biro wache. England biro wacho to America cha wachang'o. To kosa wache to pinje manie NATO ally be wacho ni ma ti wachang'o. To kosa chak wache human rights abuse nikech human rights abuse miwinjo wacho sala ne ok ochako gi Ruto. Ndalo uru be ne nitie human rights abuse. Kibaki temane koto ndalo uru chadonge pok nwa bedo na NATO ally. Ne pok bedo na NATO ally. Koro wo issue mag human rights abuse. Kibaki to human rights abuse ne to koro ji ong'enya ka oko. Koro wabedo mos to Kenya ngene diplomacy mare sate mu wuoyo kod gi jo wacho na Panama is a private members bill to kido di private members bill. Koro Kenya ok wuo gi ji. Koro Kenya wuoyo gi Secretary of State. Mondo ng'e status mage. Okindo jukangi nitie gimida medo ka. Yes, ingene Joyce, onengo bed very honest. Gi US. Ingeni tabu ni oko chako bedo sani. To bedo the time mane Ruto the China. Ma giwuoyo mang'eny kabisa gi president ma China. Tingeni no yudo ka Mark Rubio nonego bi Kenya ka. Wirom gi Ruto. Visit no mi US no cancel visit manonego Mark Rubio bi Kenya ka. Nekech en fitina. Tingeni ki the US under Trump administration. Yes, ani ogi fund WHO, ogi fund UN, ogi fund USAID. Mano ngisiango. Gin internal lookings. At the same time, king yo the dealings ma Kenya subedo kata region mo East African region kata Africa. Kenya in 1986 to 1988. Museveni no da Kenya ka. Kano manya demokrasia ma Uganda. King yo kata mana Congo. King'iyo kata mana South Sudan 205 Salva Kiir gi nobedo Kenya ka onge gima osetimore marach ma pok Kenya ne okotimo before minyalo tude gi RSF ma South Sudan ni mano nyalo miyo koro igolowa NATO ally. At the same time Joyce wang'ia ne ni to NATO ally odhi konyo gang'o as a country kata koponu wawuok ere ber mwanyalo kata rach mwanyalo nwang'. Rach mwanyalo nwang' kwan kanyo ng'eny kabisa meyo ber mwanyalo bedogo nikech Kenya poko gi capacity mar create osiep gi wasigu nikech wasik Amerika ok onego bed wasikwa to wasik China boko onego bed wasikwa nitie gik mang'eny mayud directly from China, the Chinese government. Kidhi infrastructure Kenya kae, I'm telling you kaka jafwambo mar RMS ibro wacho modhuro sana ma China osetimo Kenya ka moewo ka ng'iyo chien kanyo. MIF no ketwa a red line as a country. Awi ma America notimo. No chuno Kenya modhi olo loan mar Chinese government. Mo chulo IMF koka ogolo a red line. Onge ma America no konyowago. Ana feel ni ma en game kod obabi mar siasa mar ohala. Nikech king'iyo abductions. Assume ni ng'iyo kaka mheshimiwa Kiburi no make church. At long run kaka jofwambo no fenye ng'ama no makore kende. Mano ok nyal keto William Samoei Ruto to that level. King'iyo gik machalo kata kaka abduction kod police brutality. Mago ni anda IPOA. Ma 2010 constitution nomiyo. Kachka po na America edwa konyo Kenya. Abductions kod police brutality. To negi support IPOA. Yes. Iwinjo Joyce. Ogi ket Kenya nigi wache Senate to gini capacity mar timo kamano. An kuma bede kani mano babi mar ohala. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni Kenya kasani koro dwaro mar Senate mar Amerika okendo juga ka pod antiere kuomi. En ni nono ka dibed ni sir ma Amerika chiwo mar weche arita itiyo godo marach e jiwo sirikal e timbe mag teko ji sanda kod rocho ratich oganda. Ja Kenya mane nuo kinyi makawuono nyalo bedo ni penjore ni to en sir mane weche mag arita ma pinyno mar Amerika chiwo ne piny Kenya makoro seche moko gi feel ni koro jo Kenya sirikal winjo ni gintiere ngadho moro kata kiwango moro ma malo makoro miyo koro isando godo jo piny. Igene mokwongo ni nitie kata lweny mar Amerika gi Haiti. Jo tabu mani Haiti. No ken lweny Kenya gi Haiti. But the good working relationship between Biden regime kod Kenya no golo yawuot Kenya they go lweny mok benefit gi ineno mano nyisi ni Kenya play a vital role globally kata in terms of security and counter terrorism. Two Joyce ingene koponi America edwa strengthen which mag security ma Kenya to kotere Senate owacho ni one as a country America Trump regime wagolo pesa machalo kama plus training machalo kama e polisi ma Kenya. To kineno ka gi discuss gik ma nyalo inda income mar Kenya kata this manyalo inda the economy mar Kenya.
Joyce nyisi ni jogi oko mean well for Kenyans and mana purely business. I'm telling you, because King York at Iran as a country, Joyce, Iran is the biggest buyer mar coffee kata tea, right? Kwa gore gi Iran sane kata wa wundo ni gin enemies magwa okwa dus okwa bro kwa mugi coffee kata tea. Kwa ngiyo kata Russia, King York the creation of cheap fertilizer in Russia, right? Wade timorenade. Kwa ngiyo unwachako ni wagore gi China. Kwa ngiyo the biggest infrastructure in Kenya kumontia saneni and Chinese government, right? The relationship manolo si Kibaki, the Chinese government. Kwa ngiyo ni koro wadwa gore go lweny maonge kuma onge olemo at all. Tingeni Joyce, I'm telling you, if follow the history of Republican as a political party, you give me the control behavior. You don't give control everything, maginano. Lakini interest marg and purely business. Again, it's nano kaki destabilize Congo government. Ma at long run, gilongo President Felix Kocha, koka gichako stabilize Congo through Kagame. Yes. Nyafuanga kaduke to a assessment makamagi wanyalo wacho ni ere kaka seche moko ginyalo affect weche go mag bilateral obeda bilateral trade security weche mag tudru mag malengleng kata ngweyo malengleng e kinda kata piny Kenya kod pinyno mar Amerika kaachiel kod pinje mamoko. Kumna kaka ne chako wacho to Joyce nyingi kosa wuok ni ngama rach. Accusation owachi ni okelo bad image ne in kata jo midili gocha nikech ng'eni piny mangima ka piny mangima ka igo siasa kamoro amora samosa wachi ni Kenya is human ni abuse the right of human kaka winjo wache no tibro winjo ka piny moro bro wuoka kumoro to wacho ni ya ere kaka wadwa dhi mbele go ala motimo go Kenya to report no se wuok ni Kenya otimagowa Kenya is a human right abuse. Kola en piny moro amora mane within the NATO nyalo wuok kiny Finland nyalo chugo to wacho ni by the way opposition leader bolu wa Finland wacho ni benu winjo ni Kenya abuse human right ere gimo mi watero konyo na piny machalo kaka Kenya koro ka nyingi osewuok to ketho to okindo wache mamit relationship mane kinda Kenya gi US e military support abro duoga point mi wacho en ni eyudo ka America miyo Kenya intelligence e gimiluongo ni foreign threat eyudo ka maybe jawaundu moro ne wuok Somalia South Sudan, Uganda, kala namna whichever biro to en ngama ni reda mar America ni manga marach. Chiko ko yena America mondo o act Kenya ka kata team mondo Kenya ka koko o involve security mar Kenya. Koro gitiyo very closely. Wangeyo kendo ni America ni gibase manda bay north coast ma soldiers gi train kendo sama soldiers gi train gi soldiers ma Kenya ka kendo gitiegore e yore mag rita kwe both internally and externally. Koro magi to weche ma wang'eyo ne dhi mbele. To wang'eyo ni in the process America ng'eni ko biro in the process no. Tiyudo ka en gi seche moko en gi kony kata unyalo kwaye gi miluongo ni military hardware. Military hardware en gik machalo bunde, lisasi, pima kiang'owa. Koro penjo miwinjo wacho chane niya be nitiere kaka kony ma in short bedi be ne wamiyo Kenya bunde tika bunde no igogo ne choko ratiro mar jo Kenya. Koro mane e penjo mane jim penjo moko mineno penji ka maka to koro kimake sungu sentimental. Now back to the point kako dwa chwanyo Kenya ikako o the impact bilateral relationship and then number one oketo image to image me uso ga in the international market image me uso ga nikech sani ka penji ngene ndalo moko nche wako mbaka was it 1 month ago kiwinjo DF Congo tiwone Congo omuoch kumora mbona nitiere kuma ngene Congo e kuma nyalo wuok kire go Congo hende inyalo wuok kinyi mandege rin kodi for 6 hours kapori go kapori ne Congo de ngene Kenya ka ok di wuok one corner of Kenya me did at least corner for more than 1 hour kodi ngene samo wache ne Congo kana sani ma ngisi ni ngene nyamino moro tiyo Congo to Congo chabe kuma nyamino yati ditiye kodi ok ing'eyo mano kodi duoko pejo bi winja bare bilateral cha ne wade meeting moro mar serikal Mogadishu jumbe ariyo mokalo ka chopo waluongo ne Hamar ki chopo kanyo tok di believe a image mean ge pachi nikech ayudo ka wasunga wuothe street gutie na ayudo ka ji baya jo Kenya baya jo mamadho gi madha kodi ngene but kini gi an bilaterally kingiso piny moro kata di Sweden ng'iso Sweden ngene adwa dhi tiyo Mogadishu ayudo ka that image koro image no
ema miyo investor ma America ok dang bi Kenya nikech ing'e na America gin joma tijgi tek. Investor wacho daga dhi ater pesa ne piny mar ochoro atera mar koro magi as the bilateral complications mantie. Piny mowinje wune Finland, Europe, Sweden gi pinje mamoko go madwa kelo ohand gi Kenya ka. Kapok obiro to winjo ni no wachore America ni Kenya ni America dwa investigate Kenya ni Kenya rochora tero mar ing'e ni nyaka dikni bede ka ni we waritane matin wang'e ane ni to the end result mar investigation kata nonro ma America timo ni findings mag enang'o kok water gi miluongo ni dongruok kanyi dogni ne korocho bilateral relationship koro emomiyo wacho ni nying jo piny no wacho ni nyinge michamo kusaketho nying Kenya to affect tourism or affect miluongo ni foreign direct investment FDI or affect relationship ma Kenya nigo banyo kata affect ohala to affect uchumi koro affect gimoro amora to samo affect koro yudo ka jiwruok ma Kenya jiwore gi piny ma oketho relationship ne cha dok piny kosa dok piny to investment dok piny kosa dok piny to yudo ka dongruok mar piny dok piny in the real politics nying emichamo. Adwa nwawinja ne sigana moro manolosnwa kod jafambo marwa Simfros Okinda kakoro jatend piny Kenya William Ruto dok ne tudruok e kind Kenya kod China e thuolo ni ma od bura mano mar Amerka dwaro mar mondo mi ogol nying Kenya e listi mag pinje ma oyangi ni okotenore gi riwruok mar NATO ma okelo kanyakla moko kuom pinje ma ogwenyore gi dwaro mag Amerka. We wawinja ne kaka jafambo mara Simfros Okinda nolosonwa report makamano. En ote ma okelo paro ma okikore. Ote mar od bura ma Amerka ewi dwaro ni non ka bende Kenya pod ni kod ratiro mar bede listi mar pinje ma Amerka okete chunygi kako osiepgi mangita kendo ma ok otudore gi riwruok ma otisi ni NATO ma en mano mar moko kuom pinje ma obalo kod Amerka. Sani Amerka nono gimomiyo tudruok chalo ni omedo mako mach e kind Kenya gi pinje kaka China, Russia kaachiel kod Iran. Kata kamano jatend piny William Ruto e lalruok mare gi joketo mwandu e sekta ma ji giwegi onenore kama odok chien e winjruok mare gi pinjego ka ranyisi mochiwo en mar piny China ma olero ni ok onyal loko ne ng'eye. The high-level conversation with China, they have agreed to a reciprocal arrangement between Kenya and China. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports. It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. You know, it's in the best interest of Kenya that we get into this market. Jatend piny opoyo China kuom yawo dhode malach mar ohala kod dongruok ne Kenya kendo oseyo pinje maneno lit ewi okang' makamano. When I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China, yet we are only exporting maybe 300 or 5%, according to Lee. You know, that trade imbalance is serious. Puoth ne Kenya listi no ne otim kod jatend Amerka machon Joe Biden tarik 24 dwe mar auchiel higa mokalo motelo ne wuok mare loch. Moko mweche ma inono ne Kenya oriwo koda karango ting' ma Kenya osekawo e chenro mag thiro njore e pinje mag Afrika kod piny mar Haiti. Nono winjruok ma osebede kind Kenya gi pinje ma obalo gi dwach Amerka machalo Russia, China kod Iran. Rango winjruoge mag ohala kind Kenya gi China nono ka dipo ni sir ma Amerka chiwo ne Kenya e weche mag arita osemiyo sirikal teko mar rocho ratich oganda, teko ji kod san makagi kacha. Nono makamano bende oriwo koda ka fwenyo tudruok mag sir mar omenda ma ichwalo ni jodito mag siasa kod riwruoge madito ma pachoka ka owuok kuom pinje ma gin joasik Amerka e weche mag ohala kod winjruok mag pinje e kind mamoko. To korka kore jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua to siro piny mar Amerka en ono tudruok mantiere kind Kenya kod Amerka. Gachagua ma oloso e boma ma Kansas e piny Amerka wacho ni nitiere dwaro mondo nono bila ma pachoka e wi tim mar rocho ratich oganda ka okalo e nek kod teko jopiny. Because of violation of human rights, because of abductions, extrajudicial killings, using police against civilians, and again working with terrorist organizations in Sudan, in Somalia. And I want to appeal to the people of Kenya living here and working here
in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen so that they can know exactly what is happening in Kenya, so that when this particular motion comes up for discussion, there is support from the senators here in the United States, because Kenyans here are quite informed as to what is going on back home. Kenya osebedo kanie listi no kanyakla kod pinje kaka Brazil, Argentina, Israel, Egypt, Jordan, Kuwait, Morocco kod pinje mamoko 10 ma Amerka opwodho ni onge tudruok gi NATO. Nonro ma itimo no koro dhi yango ka Kenya igweyo oko e listi no kata oyo. Sifros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ok onyal loko ng'eye ne pinyno mar China inya nyaka luore kod tudruok malach e wechego mag ohala kaachiel gi tudruok mamoko ma piny Kenya nitiere godo kod pinyno mar China. Okindo Juka, e kinde ma koro magi duto timore wawinjo kanyo kaka jatend piny William Ruto bende noduoko pinyno mar Amerka, to sani koro itimo nonro. Ere kaka piny Kenya wanyalo wacho ni nyalo protect interest margi kata obedo ni nyaka sani koro gibedo reassessed e wechego mag bedo na NATO ally? Yo ma Kenya nyalo protect interest marwa kokwa kao enemies mag jomoko bedo enemies magwa. Friends mag jomoko bedo friends magwa. In fact, Kenya ko pull out from NATO allies go. To better for Kenyan people, kada Kenya as a country. Because all the generate no enemies mock our real enemies. All the generate no friends ma not our real friends. Because even yoka rais wachone kumobede kanyo. The relationship between Kenya and the Chinese government and gimanyano ne kana jopiny, right? Ochako wacho ni kopona Amerika wacho ni Kenya ok sirikal ma William Ruto ok respect human rights. To ngiyane kada from Kibaki's time, Joyce. Ngiyane jok mane kada timore dire Kibaki's time. Kingiyo Uhuru Kenyatta, wangiyane kada Baby Pendo, wangiyane jok so many things manotimore. Rivayala nino gik makamago. Iginoko timore. Kingiyo iwacho ka Amerika wacho ni Kenya o involved nyaka siasa mar Sudan, right? I'm telling you Joyce, ni Kenya timo gik manong'iye kotimo kada chon. Kenya mano stabilize piny mar Uganda ka gimanyo demokrasia in Uganda through Museveni. Ma Museveni activities mage, his political activities mage no timo Kenya kai. Ma 1986, 1988. Right? King'iyo Salva Kiir, ng'iyo Johnny Garang, 205, Kenya ka manigi loso, South Sudan no los Kenya ka. Mata king'iyo kata mana flag margi, almost do chalo gi ma Kenya ka, no lose Kenya ka. King'iyo kata mana Somalia, the government ma Somalia, stability margi manyo Kenya ka. Ngisi ni Kenya en piny ma very useful a region moae kai. King'iyo kata mana number of refugees mawano, Kadab, Kakuma, mana Kenya kai. Koro ka US wacho ni Kenya oko respect human rights. Kenya ni odonje nyaka abduction and police brutality. Tiyudo ka ngama very hopeless as Rigathi Gachagua must never been Kenyan. Rigathi enja Mulima, he has never been Kenyan to wuoyo e pinje ka ngama ok ja Kenya. Ngisi ni magia joma oko mean well for Kenyan people and Kenya as a country. Yes. Nyafwanga, karwa kietu wapinjo kanyo kaka Okindo Juka bende ochwalo duode kotudore kod penjo mana penje kotudore kod kaka Kenya nyalo protect interest margi ikine makoro kata gi responda ne nonro makoro pinyno mar Amerka timo kolure kod status mar Kenya mar bedo na NATO ally. Kalure kod kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso kendo wacho no konyal loko ng'eye ne pinyno mar China. Bende mano nyalo informed decision ma Amerka nyalo kao mar kolo golo wachuth e listi mar NATO ally. Kamana kendo Joyce, ing'eni kane Trump odonjo telo 2016 ga mokwongo cha ne oyudo ka piny mar Rwanda Paul Kagame nowacho ni gi ban mtumba mondo gi grow textile industry kata gi kony department kata idara mar lewni to gi textile to gi cotton and all that. Trump no warn gi ni ka ngano timo makosa kar wado timo makosa mo impose angowa mo impose ban bitira ne otamore ni mtumba wa Amerika ok donja piny mar Rwanda to Rwanda bro neno maleti mokalo ingene Rwanda no dhi mbele mo ban mtumba magi ma Amerika no timo unge dong relationship gi pro dhi mbele wane gi miluongo ni Amani Society kisungu moro luongo ni Thucydides trap en ni ya international relation ni ibuogo ngacha ibuoge nikech interest mari ma important ibuoge ane ting'iyo kako behave ko ogore piny tidhi mbele gi midwaro
President William Samoei Ruto watch maber kabisa ni ya why import goods worth 600 billion from China. To mwatero negi is less than 5%. Koro balance of trade rach. Koro kote China, logizo China. Wadu ni makoso ni katimu kama mas. Bas. Ede kumanya lote ime. Increase import mara avocado, increase import mara from Kenya. Ni mano o Kenya back down. Ni koro ni US o wacho. Ni Kenya is very close to China. Mana kutimu kama ano. Mana riyo, kingiyo pinje ma China. Kisomo history ma China. And ni kid watimo gimoro ma pachi moro Ethiopia ka nyo doji gimiluongo ni agreement gi piny miluongo ni Somaliland ni gino tiyo gi port of Berbera wach no muoto yudo ka ndalogo atiyo gi weche moko mag organization moro mano chung ne weche mag riwo Africa ka ma wa council meeting mono ne wadhi Djibouti o council wacho ni gimodhi ne Djibouti onge nikech okonya dhi bede mesa Ethiopia oknya bede mesa chiel gi Somalia boknya chako bede mesa chiel gi Kenya nikech gigwandore ma America uwe dong deal dhi mbele nyaka sani dong gitiyo gi port samedwaro as a country ibedo ready ni threat dhi bedo mbele to threat ni kong'iyo strategic interest ni to kaka chomo ere benefit ma dhi yudo vis-a-vis macha America ni responsibility mar protect gima giluongo ni interest margi Kenya ni responsibility mar protect interest margi we ang'isi wach moro ing'eni Uganda notimo timoro Uganda notimo timara ni Uganda no provide opportunity ma ing'eni Uganda pe minyalo ka refugees titere ing'enda la moko ne Uganda yiena nyaka josira ne mondo bi Uganda ka but negative under strategic interest kapinyo chieng mana America owacho chieng mana Uganda owacho ne ya ni piny mar Uganda ni thuolo mar rwako refugees ma piny mar Syria ing'eni chieng ne mane Uganda lore NGOs te owacho ne Uganda ko kodore NGOs koro no tiyo gino strategically koro ko wacho ni udwago Uganda weche mag human rights to wacho ne kare kama ne kudit kodwa to kare refugees te ma Uganda nikech ngin refugees ok ting Uganda en ting piny moro amora gigi tiyogo as a strategic interest koro sama America wacho wach ne cha to kero wacho ne wan ok wanyal weyo siep gi piny mar China wabro duo ka maybe dio manyien ni woni gimoro timore kama lich onge gima dhi timore America dey understand kara Kenya is serious protecting interest mogik America wacho ne ya ni wa impose sijui tax ne goods from China of 100% tariff nuneno gima niluongo ni trade war to China ing'eni ne riek China ong'eyo ne ya nikech labor fee ma China is cheap koro yudo ka kembe mang'eny ma America dhi manufacture kanye China to gi import kata kanye dok America koro Trump ni will ni iPhones 90% bedo manufacture kanye China koro koseketo tariff to China ole kachi chiwu kinyeto keri ngene samiketo 90% tariff cha nini 145 mangiso ni kata jo America ok nyal ngiewo sime mar iPhone dong no drop tariff te electronics phones and all that to the ground level mangiso ne ya kibuogi tibedo ng'at ma is a strategic real politics iparo ne ya gima ng'ane dhi timone ere makosa wa what can we do Kenya Mudavadi osawacho ni Kenya nigi gimiluongo ni diplomatic and political relationship gi piny mar America it is mutual nitie gima yude nitie gima yude sama wuoyo kodi ni asatimo consultancy kata project mang'eny e tich mag UN sane UN nyono Kenya ka te nikech New York is very expensive neno ka ng'ato wacho nyoro ni ng'eni ke yudo apartment mar UN employees over $4,000 in New York tineno 4,000 no onyalo rent apartment te mar employees makanye Kenya ka gigirika korecha you all UN staffers are moving to Kenya from 2026 mana be piny ma human rights mana be piny ma NATO ally ni koro ni tek to ing'eni sama gisebiro Kenya kacha to real estate gi investment alafu biro Kenya ka en gimiluongo ni a vote of confidence gima ji kia ni nyiche walare gi Tanzania Tanzania osadwaro sama ne keto UNEP Kenya ka ni kata UNEP headquarter over the world ni Kenya ka gi UN habitat ing'eni Germany ne dware to piny wacho ni pinje mangima wacho ni apana piny manigi teko mar chiwo gini en piny miluongo mar Kenya alafu siasa bingene go gi Senate members especially in the US ibukre bo kati manya a special Senate ingizani introduce a motion monda wari view an relationship mar Kenya ngawa en gima kata an Wycliffe na dwaro tamanya manya Republican muru musiepna tangiso ni
chwala ne wacho ni ti chwala wacho keep play go gibilu ne politics koro onge gimadanga wach ni crisis onge ma wach ma next month people yudo ka weji go sadok pin relationship bar Kenya gi China ok be affected relationship bar Kenya gi US ok be affected tape I'm happy nine care kata be men weakness ne no chung mutegno mo wacho ni one ok big fall for Thursday's trap bogi Kissinger wacho ni Henry Kissinger man was the most powerful Secretary of State America no wacho gimoro kesungu need to be an America's enemy is dangerous to be its friend is fatal okibede ni ni era America ni enemy ni jasibu kode ahinya to boko bedo siepni ibede die inebide ngami bora mora kode to pinde mambele kamano okindo jo kadwa ni penjo makama iriwe kachiel kod wach mogi kingisa ni wadongi daka matin kende kata kamano kang makama e bende wanyalo wacho ni onyalo ketho kata onyalo chocho piny Kenya nikech ong'e piny Kenya kinde mathoth ong'ewa kaka piny ma nitiere ng'ala manyine weche go mag nyayo kwe nikech yudo ni kata weche go ma timore kata pinje ma oko thothne ibiro yal mane piny kae kalure koda kaka Kenya koro bedo reassessed bedo nyalo ketho chenro mar piny Kenya mar nyayo kwe kachiel kod kedo gi timbe mag maundu kata weche go mag terrorism kachiel kod wachni mogik ok onyalo nyayo nikech Kenya gi tabia mare gi timbe nete ok en piny manyayo maundu kada kuom jirani asechiwo example gi mano timre Uganda achiwo example nyaka Somalia mar Al-Shabaab ka Kenya nogolo troops to Amazon agolo nyaka example kaka nolos South Sudan en piny matin e Africa nolos e Kenya ka 205 ka John Garang obedo president to Salva Kiir olowe asechiwo example gi mano timore Congo ka Kenya emane mediator mar Congo peacekeeping asechiwo nyaka gi example gi Kenya os refugees ng'isi ni Kenya en piny ma oikore ne kelo kwe ten piny ma very useful to East Africa as a block mar ariyo ing'eni sani kidhi Russia gitimo research mar drone to drone ni samoro ok bigo en America straight ibiro ngi allies mag America kata NATO to kanye magibiro test because as we speak pase kumagi test gigo en Russia en Ukraine kache Russia teme America gini betemo gige magloso gi bomb ko drones kur assume ni one enemies mag kata America kata one enemies mag Russia the BRICS erika gini dhi konyo nikech joka bro test ineno drones magloso go manyalo clear piny kata within seconds gibro test pinje machalo kaka Kenya ni mondo ginen to gini kwa erika ko nyalo tiyo moro nyalo loso tiende ni koponi wa mako siep ma too much ga America ma enemies magi obedo enemies magwa en more dangerous bedo ka one neutral kaka wado ma weekly wachono at the same time kwa bedo enemies be ma serious ga America be dhinyowa aneno ni kidhi kaka America sane king'iyo 30% of their military budget margi and 30% of their military budget gigo te gibiro ngitemo kuon ma joma ginyalo gon kech wadhi chopo world war moro biro kai to wadhi goe okaka nogo e chien cha ngisi ne Joyce kako kindo joka Kenya is a sovereign country Kenya onge interest mare America onge capacity whatsoever kendo koni gobe capacity whatsoever mondo o import no enemies kata friends magwa yes wachni mogi ka wacho ni aoro mos ni kuyo e familia mar Fibiasia ingen kingio 1/3 gender role nen brainchild mar Fibiasia nen dhako marandega kendo ne oumo mine mang'eny kabisa including Joyce Oduor nen miyo mane ogute lach to ne ji mang'eny ne nyalo somo mang'eny kokalo kuome koro thone ne tipo maduong' ne oganda luo omiyo ako Nyasaye ni mondo ket chunye kumo kwe yes erokamano inyo kendo juka janon weche mag siasa weekly nyafaga ka watieko ote mane kata message mane kwa ng'iyo weche go mag geopolitics ote mane ma pinyno mar America nyalo bedo ni chwala inya to gisani makoro gikawo kanga mar reassessing status mar Kenya mar bedo na NATO ally kachiel kod wachni mogik aparo ni en ga message mi ikuongo gi mikonge timo ochalo nyathi kata iluongo ni dangle the carrot mane kisungu ne ipenjo ng'acha no mera ta penji to kare pesa na chaduogo karango ng'ama nigi gopi kata ng'isi ni pesa na podonge ko mane kata ng'isi ni by the way kinyalo ni tera kamoro koro ing'e ni sa weekend ichalo ng'amigo igi guok koro aparo ni maybe
America is a very strategic country. Maybe watching ikelo can it meeting more Kenya nego bedi US mondo be samudi negotiate to softening makes long the start. Mangi ko yonge teko ahenya. But in terms of geopolitical politics, apparently Kenya also tiyo maber kan sa tiyo motego no you manage respond go watch mar jo America. Kedo you mar tego ngiyo kata dongruok mare kata bilateral relationship gi pinje machalo China kata na Russia kata na Iran to gi Kenya ka nikech nyinge rach ngi bedo ka nyinge rach to ini ne ko data kata kubi wache go ka par kan ti wach moro makoro dang wachi ni in the last ni nyaka ne Kenya ket bed na NATO ally tarik 24 cha ni koro wach moro no satimore kind Kenya gi Iran makoro ni koro licha inya manyalo compromise relationship ena ni ya ikawi tiketi on one side tika enemy tika makata debe dika wuno ne Switzerland be enemy mar US di winjo ka Senator Jim do wacho ne ya ni Kenya gidwa investigate relationship between Kenya and Switzerland gin tools mitiyo ge diplomacy mondo dik go wi kidwa kwai gimoro but again okay nange maber kabisa ni response kata strategy ma Kenya saketo mad be very strong ni konyo Kisomo history mar China mi winji goni. China ngene in the stage ma China ne develop from a poor country, developing country. Every step of the way ne obstacle America no keto. Ka ok en tariff to en nying marach. One no use one product mo ma China is counterfeit. Mane gi mo ngi ba saboro na me yudo project kata mo wuok China maber. Ini ngene angowa counterfeit. The question is product mo ma China counterfeit. Mago ko ni real politics. Okay, watch more on China, give product more China. Sani ki ngiyo ki donyo kumoro kama, ti ngiyo kumoro kata na iPhone ini kodeka elmara America no loss kanye. Dakne loss counterfeit China. So wabedu joma understand the magi at siasa to magi at interest to wambe wajo Kenya wabedu watch more ki winjo watch more na America watch ni ken Jim no to watch no kore kawe manaka gima Kenya kuri gure musalaba. Kenya gure musalaba. Kenya, your maradongo pain is littered with challenges. Nikech the Luna watch the two there, you know, octade gula chair. Kato ngamani on top of Dora Ngamalowe. It was a jubido canyo. Asabe the meeting, Joyce Willie Kataga Kata Kajaka. She and Borowan Ethiopia to you gested a chair. Nick Kenya is an anchor nation. Money getting Mangata Katu, near East Africa car. Kenya will be the opinion. A page mobeto or rebel. Being any manani meeting, he stopped the meeting. Pijamokoma East Africa was a pana, watching on Kenya. Kenya is not an anchor. Mua say to Ethiopia, no, Kenya is not an anchor. Uganda, Kenya is not an anchor. Korogina politics, man, normal again. May it do around UPM, the kitchen, my belly, whatever. Watch the movie. Koro watch the movie can say the calm Masani Matio, Koro very close. Kuti yogeze kalma sana ni manyasa oketoni ingeni wako gure kodeni ko be kodeni to la bonya sae to itiyo matek to tich matek bakela ngawa e bakelo mwando erokamana inya Wycliffe Nyakwanga jalony tudruok pinje ma oko kachiel kodino kinda ojuka jano weche mag siasa kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono obi wabed kod twak nyakwara moge jwang benda goni erokamana inya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar twak mara mokwongo ka nyaka sani koro ma ok okalo ndalo 90 jatend migawo mar weche oko kod jatend migawo mar lwenya gi mar omenda kod ofwam kich biro bedo ka nono winjruok mane oketo Kenya na NATO ally tarik 24 dwe mar auchiel higa mokadho winjo kata warito neno ni mbag ndalo 90 to okang mane ma pinyno mar Amerka biro bedo kakao nyakwara moge jwang yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani chenro mabiro bang mae en ng'ejo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya warom kendo kango chopo kanyo sadek e twak chenro mar mbako romo riti masani nyinga Joyce Oduor.